wacho nango gima kore the team wacho ni council inya paro kaka man Nairobi nitie ywaro kanyo ma bende no chunggi do no duoko gi kanyo koro kai wacho nango council ge monego be ni ng'iyo tij mbalariany yo makare ma gin bende makore keto sew kuomgi ibiwo sew kuomgi kum tayo mbalariany gi e yo mok ni kare mamiyo weche mag somo koro rochore kendo waseneno midhiero mosekwako mbalariany mopogore opogore mano kwachako kata mar Moi kacha kod moko mathoth e pacho kae bedo kod midhiero kaluwore nok tagi yo makare ni weche mag omenda iwacho ni Kilofas jachien nodonjo omenda siling 30 nomiyo Yesu nondhogi koro akani weche mag omenda gi momiyo somo gajore mbalariany koni nyokoro mojong mag mantiere karkanyo dolor karkanyo utore weche mag somo rang weche mag siasa mantiere karkae ite mar auchiel ngeni kanyo angin thuolo manene okon waketete nikech picha mantiere kanyo bende mar wala machielo Gachagua wacho kama Ruto launches fake projects jalup jatend piny Kenya machon wacho ni jatend piny Kenya masani Rigathi Gachagua dhi nyime keto ayanga kata yao chenro mopogore opogore mag dongruok kata en bong'eyo ni gigo ge kama dhiye kata gima dhi kete timonge omako lweny gi jatend piny Kenya ma jalup jatend piny Kenya machon Gachagua mano thich oko koro nyaka ne thiche Kilofas oko ling oyawo lweny kendo koro wacho na jatend piny Kenya William Ruto sidho mana dongruok ma Mirasia gedo ma Mirasia kowacho ni kano penje to Ruto nonyise ni gigi kita kanyo nekech siasa to bende oketgi ni timo gi kanyo kowacho nango ni jatend piny Kenya no dhi Nyandarua e safara mathoth kanyo to kano chopo kuro ne osidho barabara moro miloni Boiman ma bende MCA noduogo ne sim ni tinga mokel kacha cha wuok ni to wuok magi weche mabende makose Kilofas bedo ka wachre ni dhi tisidho kata gedo mar apaya kiny ne tinga manitie kanyo owuok koro maya gima Gachagua bende koro wuoko kanyo ka koro yawo godo lweny ne jatend piny Kenya William Ruto ka koro wacho ni agela sechegi kanisa ma koro dong manyalo wacho adieri kendo koro nyaketo jatend piny Kenya kata tend piny Kenya tesre kanyo ka koro bende giwacho nango ja Kenya mokawo piny Kenya mokete chunya ahinya nyaka koro ne nango ni oreso Kenya lwet Ruto ni mar mondo mi giket jatend piny Kenya William Ruto logde chiel ni kik miye telo tielo moro machielo koro magi mana siasa makende koro tedre Gachagua tede Kilofas en apaka makoro ketne kata inga moketne William Ruto ka en ben koro rango ni bende onyalogo kendo koso logo jabedo ne matek koso logo nyabedo logo mar jokata mi logo to isina ni otokni marom nade mago weche mag siasa wabong'eyo ni to gibro gi kanye nyokoro mojong somane ite mar abiriyo ing'aye kar kayo wacho ni ero ka dipo ni obila kata DPP odonjore bura mar tiere kanyo kinda jogweng kata jok mantiere estates mopogore opogore chaka gimitiyo kodgi e yore ma ok owinjore makalore kod gwandruok mosebedo e kuonde dak kata jodak mago mawuok Phenom Park Estate Samburu Court mano mayudore Lang'ata Nairobi iwacho ni gwandruok mosebedo kar kae gi hata gimoro mosebedo kanyo wacho ni en gino mokete mbui mar WhatsApp ma iponi ketho nying jok moko kata group moro iwacho ni bucha bila osebedo kata kae weta ahinya oko ahinya ka otenore kod neno mabende ichwalo e doho makalore kod jal buche mabende nochiwo ng'eto kata twak machalo kamae mano motelo juma dwe ma wantiene dwe ni mar ang'wen mano jal buche do mamalo mano Judge Diana mabende ne oloso ka mabende ondike kai gazet mar abiriyo Kilofas wacho ni bui mar WhatsApp no mano majoriyore ma odak kanyakla e estate kanyo bende koro seti godo makoro miyo ganda moko golo pesa mathoth ahinya kalure ni giyalo buche makamago Kilofas koro yudo ka jago ma odak kanyo nitiere jago no marito estate makamano mano loso WhatsApp group moketogi mar mondo mi giyud weche gigo matimre estate kanyo Kilofas kalure kod weche mag arita maginano koro ne gidwaro mondo mi obed kare koro ne gikelo chik mar ni ng'ata madonjo e estate no nyaka koro mi cheki ni to oting'ang'o nyamburko ye chal nade koro jadak moro kanye no konang'o en ok cheke ni mano dhi rocho ratiche mare odwaro privacy mare koro kaka nowach ni en ok nya chek no odwaro privacy mare koro wacho ni jago no mochung' ne estate odhi wacho nang'o ni mage jok manyayo ketho arita kanyo ni mage jok ma seche moko pando jokuoye donjo godo koro kanondiko mano jago ni wacho ni nodonjo ne
owacho oyudo ko wachne malit mano miyo koro dhi e do koro sani WhatsApp mari oganda modak kanya achiel koro itiyogo mag manyruok ji menyre ka gi kacha cha aya koro mogo jwang' ite mar 10 kantie sigana miwacho ka ni jor bura onego bed ni timo ang'o mondo mi adieri orangi ni ratiro yudi kendo paro moko mag loko pach oganda kata dinde manya loko pach oganda ok ochopo kare kata okethgi mapiyo. Iwacho ni how inaction by MPs abet rise in cult of ignorance. Iwacho ni jo kanisa ariyo mar kanisa ni mano mar Milkio St. Joseph Mission notho mane county ma Migori mano kalure kod nonro mantiere karka kendo iwacho ni od bura pono noserem keto chike malong'o manyatayo mag nyakoro mogo jwang' e iteno mar 10 kisome kanyo idhi bedo kanyo kod thuolo mag rango niere kaka inyalo non gi achiel kachiel koda ka anyuola madhi nyime kata koda timo nonro margi e ite mar 14 iwacho ni family fights for 50 acres iwacho ni after ceding Kasarani Stadium land ne girange yo machal nade are higa mar 1954 mano wach mantiere kar kanyo bende wach ni paro na wach stadium ma osing ger mar Gor Mahia e kaunti ma Machakos adonjo ka mondo mi ang' atwa kode achiel kachiel kata kamano Atuoli dwaro mondo mi social media obed control to tem Gen Zs weche mantie ka ite mar 16 ang'eni kanyo mabedo kae ka watieko kod wach mar CBC mantiere ite mar 19 ka watieko Kizito Kilofas Atuoli bende koro nyo nitie alam mano makadara kucho ka koro ne gitimo nyasi mar par weche go mag jotich kanyo ka Atuoli koro ne wacho nang'o Gen Z gidwa dhi ahinya ka gitiyo kod mbui mar yanyo kata chayo jotelo ka kone giwacho nang'o odwaro mar mondo mi koro ga kaka itiyo kod mbui ka iwacho kata ni piny mar China kucho bende mbui no mar TikTok ema chuda ahinya to kata kamano igae koro dwaro mar mondo mi oga wachni kana onyiso rowere ni ng'euru nang'o piny ni unyalo kethe to kokethe wabro dhi kure kata wabro chomo kanye koro Atuoli dwaro mar mondo mi rowere obede kod luoro moro ne jotelo mano koro wach mana Atuoli no wacho kanyo Kilofas wach mar stadium no mula mathin mana ita 14 kanyo Kilofas iwacho ni jogi ne gintie kod lo maromo eka 344 maiga gana mar 1954 ne piny owacho no kawo eka maromo 200 94 kanyo mane iwacho no chulo gi to kata kamano koro nyoge buoka eka 50 mane gidongo ni bende koro jomoko sechako gedo makoro ywarok mayware do kanyo Kilofas koro akiani kanyo bende ema Gor bende dwaro elopgi mano idwane omigi tato dito notam gicha koro magi mana weche mag lo midhiero ma jopiny kadhe ka koro wito lopegi Kilofas nya paro ni in gi lo to kiny kidhi tido ko chiele ma ok nyal donjo ma bende koro wach ni tiyo kod obila ma bende tamo gi mar mondo mi gichopo e lono mano wach mok ni kare ng'ato wena gire oti godo kaka en modwaro kamano Kizito koteko gi wach mantie machinglo ka ite mokwongo ni de wach ang'o kar kae ka koro watieko achiel kachiel ang'eni ite ma standard bende gino mondi kar kanyo UDM osebedo ka kwepo weche mag usuru to ahinya magi manokelo ng'anyo mapek ahinya mar Gen Z higa mokalo giminya neno kar ka weche mag CBC gach CBC ni chaka gima olwarero lokore kacha ni gik molwar piny kacha mafuta wuok e oil pukore piny moro kere onjaore lwedo Kilofas onjaore nikech kata chien kacho Kilofas ne wantie kata wacho nang'o kit somo manyien mano kel mar CBC ni noko yangre ne japiny malong'o ni to ochomo kany koro samo chomo kany ne iwinjo ka koro en bende dwaro mar no dugi mathin koro kel moro miluongo ni CBE koro manyiso nang'o mar CBC cha owore en nyamburo ma injino chimo kocha betni kucho kiang'o tielo gini kucho spano kere gik moko kere kanyo to ng'ato koro biro koting'o mor nang'o CBE wachomo kany kod weche mag somo gi gino nego ped ni keto malong'o biro makare twang'eyo ni wawuok ka twadhi ka to koro kapok wadhi ka to ndamo mabor to seting'nwa moro ni CBE chomo kanye competency based education koro mo jong weche thoth nyamantiere kar ka som gazet momori iber go thuolo mar ng'eyo mathoth motimore gazet kiny makaon kaka le supermarket man machiegni kodi duka man kanyo kawe gazet no iting'e go idhigo kumoro kanyo idhi some gin bei mopogore opogore Kenya kae iwacho ni nengo opogore siling 60 Kenya ka siling 1,700 ka en Tanzania siling 2,700
ka in Uganda. Koro ka intie Migori boda kacha kik ing'adh kocha ripo ka itiyo kod omenda machielo ma itiyogo kar ka mar 1,700. Dong' sirare kaka tibi Oruba, ka in Kisumu, New Gazette, ka jok mantiere bunge la wananchi, mano to Oginga Odinga Street kanyo, Uhuru Gazette uchambwa yo makare. Gima bunge la wananchi man Nairobi bende, gi bunge la wananchi man Mombasa. Nyakora mogi joang, warade nono magweche mag tuke aduogo ka mondo warang ni Arsenal poduogo next season nikech ma to sedhi oriti masani. Pero kama At View Travel, we